Ogai machon mado David Maraga koro oseo piny owacho kodo ewi tim mar chwalo tarik mar winjo buche jogo modonegi kod ketho mag timbe nyore. Kaluwore gi Maraga, tim ma kamano en mana yor sando jogo werani moko kuomgi onge kata yor yuto. Efinya kidini giler. E doho makahawa, achije ma itudo gi ketho mag njore nochopo ma winjo buchegi. Kata kamano, chenro no nokotimore kaka nochan, kendo doho ochako chwalo tarik mibiro winje buchego. Koloso e kindego, ogai machon ma doho David Maraga nowacho ni tim ma doho magisiko ka gichwalo godo tarik ma winjo buchego en achiel kuom yore mag sandogi. We are saying, look, let the state do its work properly and stop this issue of terrorizing young people who are just asking for their rights. Kaluwore gi Maraga, apis jomin buche onge kod nonro moromo manyalo miyo gimakne achijego bura gi ketho manjore. The main problem why this is taking so long is because of the charges of terrorism. The prosecution, the DPP's lawyers, they understand very well that the charges of terrorism can't hold. The whole reason why the accused persons who are being charged with those offenses is for them to be detained. Because you see, a terrorist charge is a very, very serious offense, which carries a very long sentence if one is convicted. And as a result of that, even the court is careful not to give bond terms because somebody can run away. Jogo makedo ratich oganda bende okwedo timno madoho machwalo buchego kagilaro ni ponono buchego giko owitoko. Chal makamano osemieno chilo nyinge jogo. Even when the cases are dropped, somewhere when they're trying to get certificates of good conduct, when you Google their names online, you see the Republic versus their names, and that is something that is going to be very difficult. So it is important that we emphasize that we need accountability. We're seeing resources being utilized by the state to terrorize young people. Our constitution is very clear. Protesting is within our rights to do that. But when you criminalize democracy, what you have in front of you is people who have refused to let go and continue to defend our constitution. Ei ote mare mondiko e mbui mar X, jatend riwruogo kinde pacho ka Faith Odhiambo owacho ni en gi ng'eyo ni nitie jogo manomaki kendo tere doho gi ketho mag njore, kendo apis jamin buche owinjore rang kendo bura magimako ne jogo mad ni bura onego mak bende ne obila mapichni mag wang' dede nojoko katiyo gi teko mathoth kuom jong'anyo. Efinya kidi, Ramogi TV, Nairobi.